Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyangoni sirkande osendiko yo maongirore jopuonj mag ECDE maromo 821 manondiki e tich e yor orak higa mar 2014. Wanga okone jopuonj mag ECDE go nyocha oseyudo barupegi makoro ndikogi tich e yo maongirore dwe manyien, kendo gidhi chako yudo sachgi dwe ni bang' yudo barupe makoro ndikogi tich e yo maongirore. Medo ni jopuonj ma odong' mane ondiki e yor orak higa mar 2015 nyaka higani mar 2021 bende idhi ndiki tich e yo maongirore e thuolo mar higa achiel mabiro mondo gin bende gibed kod lwasi makare mar tich. Wanga ni loso e kaluwore gi ng'anyo mag jopuonj mag ECDE e kaunti no ma osebedo ka ng'anyo ka gisundo mondo ondikgi e tich e yo maongirore. Wangi malumbano kidogo hapa na pale, lakini adwa wacho ni as at last month, this month Msarabe no se donjo jo KCB hapa ni no se yude kawuono wang ni wario rekode properly. 821 ECD teachers who were hired in 2014 are confirmed permanent and pensionable, and their salaries adjusted as necessary. Koro mana tieko. Achaka dong another half who were hired in 2015, 16, 17, 18 up to 21. Mago be achaka fundora, achaka dwa keto permanent and pensionable edweche kata higa mabiro mbele kaeni. Mawaloso historia mar eneo manyanza. Ketwa golo check madhi to different students mag 61 million. Kwa sababu tunataka watoto yetu wasome. A check mar $1,000,000 beneficiaries mag day scholars oka almost 50%. Nekej hawa ndio watoto wa maskini. Special student from poor families 24. Magin igane na sechulo negite 1,279,000.